kawuono nyakorom Gajuang Club mar Gor Mahia en achiel kuom mago mantiere kod huma mapek e pacho kae. Gore club mantiere kod thoth johera ma ochudore oko kendo pako timno ma onge kod dok chien. Johera mag Gor thoro tiyo gi wende kod yore mamoko mag pako jotugo kendo medo tim mijingo ka gidhi e tugo. Sigana makende kawuono jafom mar Walter Nyambaga manyo sigand jago mong'ere ni Taya Dok ma kuom thuolo malach oseangore kaka jal ma jaomwer e kinde matuke Gor dhi mbele. Iyo kumiel ilwese gi malo to ing'inye matamre gi nono. E chal mar jo Gor Mahia ka gichokore dier boma ma Nairobi, Tom Mboya Street, kapok gichopo e pap. Kuom kinde ka kinde, jokwaya mag Gor yudo $1 mar jal moyangore kaka Taya Dok, ma nyinge en Bernard Ong'ow. Sama gisudo e pap, to bul mose momo chiek ka diendo kwaro. Tungruath ywak nyowuoyo. To Ongeng'o ywago kang'none e kinde moyieke, ywago sigu ma en gode kinde kod peke. Ka tugo dhi nyime, sigunyu mag wer bende molo. E kuom thuolo mar dakika 90, en wer moro bang' moro. Ni biriko mol gi chonge ne wuodo galo, ogalo nyamridhi, e timbe sayo wuodo galo, ogalo nyamridhi, abando manyo wuodo galo, ogalo nyamridhi. Taya Dok mawuod Sakwa Kowak e kaunti ma Siaya konowa gima noywaye e Gor Mahia. Gima noywaye ne en mana kaka Nairobi football kan maranda high school. Then after high school kane an Nairobi pod adak Ruai. Nawacho ni wayude thuola bende kantie local football to adhi ane. My first attendance ne en City Stadium. To kana donjo chieng' no Gor ne gocho gi Ulinzi. Jatugo manomora sana was Baldwin Ngwa, ne en ja Cameroon. To donjo ni to chaka yudo Lorenzo San Bishop, who was a music festival member kawan go Maranda High School. Kora paro ni na feel at home kabisa. Kata kamano Bernard ma en Taya Dok ne en jang'wech kopogore kod adhula. Naringo kan Nyabenge Primary School, naringo ng'wech mar 8 laps, achaka ringo 12 laps nyaka provincial level. E higa mar 2006 nyaka sani, Taya chunye ni e Gor rembe, to en mana Gor, to kata kopuonjo pod mana Gor. Gor wuodo galo to chako pako 2006 August. Asebede iye kuom higni maromo 18. Coaches mag Gor Mahia mage mosemori e ngima nyaka chak bedo fan? Aparo ni anyalo kwano coaches ariyo. Dylan Kerr kod ng'ama no instill discipline mo reform Gor Mahia Logarusik e Odiero Sungo Dagi loch. To ere kaka loso thumbegi? Koro gini gik ma aparo ni en gikora tanya paro ni en gima Nyasaye momiya, nikech most things maneno samora nena in form of wer. Okoni utiyo kod mbui mage mondo olidh wendego motelo ni tuke. Aparo ni followers meka, koro kaka wer mar hono ni aore Facebook, aore WhatsApp status, koro ndala dek go afil ga ni oromo dhano timo rehearsal. Beniti moro man di chunyi sana ma tugo ok nyal rumo ka ok wer. Wer mamiyo pek kabisa ma onge game mosekalo mar Gor ma ok awere en Maino Ndiek Maino. Nikech nyalo onjo nogo matin. Koro odhi gani awero Gor kenda awero Gor e Gor wuon timbe e Simba kwanjo machai e Maino wuodo galo Maino Ndiek Maino abando nyocha chai Maino dongo neno Maino Ndiek Maino wuon paka bende biro Maino odhi wuoro Maino Ndiek Maino. Koro werno en ga wend juogi nikech samoro yuda dier ka mpiro twere to chunoga ni wamany wende wa moko machon mwakanoga. To koro bing ni gin wende machon gi generation ma wan go sani nyaka watimnegi madoido mondo gidonje wi generation manyasani ni. To nitiere moko bende seche moko inyalo wach ni
mana mar miyo ji nyiero, kunyalo wero nyalo wero njoro, what is onjna go. Koro ani njeri go njoro mare, ani dana go kwara mare, nango dana kata go kwara mare. Koro awacho ni an gima naere school and literature, by the way upon a lwet dawa most of the time. Today ingeni gin jomoero storytelling. Koro wende na ng'eny gi jok moka o shallow meaning, samoro nyalo neno ni taya yanyo jorabuon kata taya yanyo njeri, lakini werno kibet piny mirango mos, meaning mar njeri go njoro en ni the same ni onyango gore ga tieno, to case ni en ni njeri en chinjoro. Aparo ni lweny mar jomodak e ot ok inyal donje, mano e meaning mar werno. Kwa donje dana go kwara be the same, magi jok mosedak years, mondi bed ni in gi daw to in gi kwaru gidak e the same place. Lweny magi chako ok apar ka nyalo donje. Lweny ma bende taya samoro chako gi minode, ing'eni mano lwenj ji ariyo. Koro en ga mana lesson moro matin, to jowa modak ok dwa winjo gigi, gini koro giloko gi e yor ayany. E wendene bende okoni puonjo dimbruok kod timbe thegruok gi machiegni. Koro atemo ga nyiso jowa ni gorni konindo, weche mag nyidendi gi mibadhi ok ber. Okone sir makare to pok oyudo, kata kamano en kod geno. Jogi ma bende seche moko go ni ongengo gi bul, gin team mari koso? Kogalo tim kwaya en group maduong' sana, to sani wan gi branch Kisumo, wan gi branch Mombasa. Kogalo tim kwaya en registered group man nyaka ga account mare, koro wakete kaka self help group. Okoni menyo mare tende tije mag lwedo kaka goyo tado, gedo to kod chwalo mwandu ne ji. E yor menyo tado kan fundi, an kapenta mar roofing, to sama tija nago lal be Nyasaye no gwedha gi nyangea moro motorbike, ajatimo ga deliveries moko. Walter Nyambaga, Ramogi TV.